Vincent Otieno. Gikone to koro Odialo Bucha Milimani opuodho bura bende ne ochwal gi ji ang'wen makoro ketne ratiro mag oganda madwaro mondo mi koro kaw okang' ne jalupo gai mar obila Mathuru ka Eliud Lagat kolure kod tho mar Albert Ojwang. Doho koro biro chiwo ler ewi kaka koro ibiro ta burano ma ibiro winji aruya mokalo ka winjo burano biro bedo tarik 16 dwe mar auchiel higani. Jafwambo marwa George Aoko ne oloso achiel kachiel gi moko kuom jogo makendo ratiro mag oganda kendo ma e twak ma bende ne obedogo ka oluwore kod wachno. Machiegni ahinya e nyakalondo mar Ramogi chaknwane gi nyingi wang'eni to in ng'a? An iluonga ni Julius Ogogo, an jakedo mar ratiro mar dhano mar Commission for Human Rights and Justice. Ka jok makedo ratiro mar dhano ne watero kes mar tipo e doho mane omako jalo ma en Eliud Koech Langat ma en Deputy Inspector mar Police mochung' ni polisi. Nyiswane ni moko kuom ng'ur ma on godo e burani gin kaka mage. Waduogo wanwang'o ni investigation ma itimo kod IPOA ok en investigation ma kor wawacho ni en investigation ma biro golo adieri to kendo biro miyo justice mar Albert Ojwang onwang' adier mare, nikech waduogo wanwang'o kalure kod kaka waneno kaka investigation wadhi. IPOA oduogo omako kijana mana PC Constable Mukwana momak, to kendo giwacho ni nitie jogo bende magin civilian miwacho ni bende otud e nek, to koro the big fuse manene ogolo order manene odhi mak Albert Ojwang e dala mar Mawego, Homa Bay, bokelo nyaka Nairobi, boneg e Central Police Station. Koro osechak mana mak the small fish. Ok wadwar nati na investigation mitimo target mana the small fish but not the big fish. Wan mane momi watero case e doho. To kaka jago makedo na tich oganda, ang'o ma dihero wacho wi ng'anyo mane obagi nyoro e boma ma Nairobi? Kane nitie demonstration mane itimo ma peaceful mane itimo e dala mar Bore ma Nairobi, nende itimo a peaceful demonstration, kendo wadwaro nango nitie nyamburko ariyo miwacho nende jo ng'anyo nende owang'o. Wadwaro ni nyamburko moko gin nyamburko mamoko okawie number plate moket number plate moko mabandia. Kane ne court nene ogolo nati ne police okoripo bed nati ne rwako mask. Wadwaro wango no police kendo duogo rwako mask gi conceal identity bargi, mane momiyo raia onigi wacho na ang'o momiyo ka gitimo demonstration to police wuok achiel kachiel no kendo no umo wang'e. Ang'o ma mono police mondo oyaw wang'e mondo ogene ang'o matimore e piny ka. Kwatieko oteni mogik en mane? Wadwaro ni haki otimre, to kendo wabiro luwo ng'enyo, to kendo wabiro pong'o e doho mondo wang'e ni adier oyudre. Private prosecution wafile ni en a waking call ni anybody makawo sheria e lwete. Erokamano ahinya. Ne en twak achiel kachiel gi Julius Ogogo, ma en director e riwruok makendo ratich oganda mar Commission for Human Rights and Justice, ma en achiel kuom ji ang'wen manochwalo bura e doho ka gikone gidwaro ratich Albert Ojwang. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, nyinga en George Aoko. Gimbaka ma George Aoko